nyakora mogi kumiera mogi TV odhiambo makawuono rwakni machiegni mar yudo weche manyien mabiro ni weche manyien mag ratila. Parne weche gi oting'o mago mosetimore chakre ne piny nyaka gie sani. Rakruok obedo e kind obila kaachiel kod jopiny Huruma Nairobi e kinde mane ging'ur kaluwore kod tho mar rawera moro manyako ma ikoninyo bunde mar obila omako kano uso e kar uso mar mamane. Nyakora mogi kopogore kod mano bende siasa medo chwakore pacho kaka kawuono kweth mar ODM mar Linda Mwananchi ne nitie Busia. Pachi en mane? Eka bang'e no bed kod twak mar ratil nyakora mogi kama wadhi penjo ni to diponi UDA kao ground koso jatend piny machon Uhuru Kenyatta bago kwano. Machiegni mokwongo waid thund weche. Nikawacha mtoto aniuzie, tukaongea na yeye saa 1:40 minutes. Akaniambia mama niko kwa barabara. Pigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherila ameshutiwa. Tulo moche kardak ma Huruma ibure Nairobi bango bila nego nyako moro manerik uso rech. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliane nayo. Moko kuom josiasa mag ODM wuok oko ka singo geng'o chenro mar winjruok e kind duond burano gi duond buch siasa mar UDA. Walituambia tuende tupelekewe shule na president, hakuna shule yake hapo. So tuliweza tu kurudi na isipokuwa sasa fare kama hiyo tulikuwa tumechangiwa na DC alikuwa ametupea. Pod en midhiero kama kuom jopuonjre pod okwamo donje grade mar 10 nikech pek mar ngima. Machini nyakora mogi mar yudo weche manyien na mag ratila Dimba. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka. Tudri koda e nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X na Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Jopenyora kore kod obila e kar dak ma Huruma bure Nairobi ka gikwedo nek mar nyadendi Sherila Chieng' ma ripot yango ni nyochiel gi magina ma otho e kinde manyo obila timo apedha. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, anyuola mar Sheril koro dwaro ni mondo migi ratiro koting'o kawo ndamo mar chik mager ni obila manyo timo kamano. Emane Carolina Chieng' oromogo bang' simo omedala ni ochiel nyare Sherila Chieng' ma en japuonjre ma jahiga 21 kod bunde ikinde rakruok obila kod jokuoye manomonjo kar dak ma Huruma e midhiambo mangeso. Ikinde no rowere moko omonjo kuonde ohala kendo yako mwandu, okang' ma okelo bila mondo donjre. Ka ikinde ni ema magina omako Sheril kinde ma ouso rech e dhondara, chwado lenda wang'e kendo wito ngimane kanyo. Akaniambia mama nitakuuzia. Nikawacha mtoto aniuzie, tukaongea na yeye saa 1:40 minutes. Akaniambia mama niko kwa barabara. Pigiwa simu na mwenzangu ananiambia ati Sherila ameshutiwa. Sasa Sherila akishutiwa nikamuuliza ameanguka kwa mafuta ama ameshutiwa aje? Amepigwa na mawe. Ati amepigwa na bunduki. Nikajiuliza ameibia nani? Ati amepatikana tu palipake pa kazi. Hapo palipenyu pa kazi ndiye alishutiwa. Ndio mtoto wangu alipigwa akakufa. Hapo penye alipigiwa risasi ni mahali pa biashara. Pale sister yangu ni biashara yake. Alikuwa amemwacha hapo afanye biashara ndio apate chakula hadi. Min Sheril lero ni ng'eyo mare kaka janyuol. Oweyo Sheril ot kod jowetene mondo ousne rech kaka gitimo pile ka yudo ringre mare koriere kendo remo luoke kar kano ringre ma City. En gima ok ni kare kendo ywago ratiro mar nyare ma owacho ni yande ogeno ni dhi loko ngimane. Nilipata mtoto wangu City kwenye alikufia, nimepata damu imetapaka kila pahali. Aliua nani? Nalibia nini? Alibia nani? Nilipe. Kangeibia mtu ningelipa. Na kuibia alikuwa kazi yake. Sasa haki yake. Justice nataka tu ya Sherila wangu. Sherila amepigwa risasi, yako na risasi hapa na imetokea huku kwa shingo. Sheril wito ngimane lweto bila okelo liet mapek kendo jopinyo bago ng'anyo ma orakore kod obila kuom seche. Gima bang'e okelo lal mar mwandu manengo gi poko yangi moting'o nyamburko, kuonde timo ohala kaachiel kod geng'o apeini madongo kod wang'o taele apaya. Hizi vitu ilifanya madhara hii mtaa mzima. Hata masanse inafaa wajue kubomba maboy ni nini.
Ujote Pambaru inakuja hapa kushika mavijana wanawapiga makidi. Hii si kishughuli poa. Hii ni mtaa yetu tuko hapa. Hata Ruto anafaa anajua kitu kama hiyo, si uongo. Anafaa ajue sina kinyanani pia huku kwa mtaa. Si ndio sauti yake. Hussein Halid, achiel kuom joked ratich oganda, okwedo nek makamano magiwacho ni en maraoyae kendo en kido madwa ng'eny e lwet obila ma pachoka ka gikwayo tend arita kwe ka otelnegi kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja kod direkta mar okwach kich Mohamed Amin, ka achiel kod duol marango tije obila pachoka IPOA mondo tim nonro matut mapiyo e nek Sheril kendo kao ndamo mar chik mager ne obila ma okelo nek makamano. So we are telling Murkomen, we are telling the IG na wale wengine wote wana issue shoot to kill orders. This is unacceptable. Hiyo shoot to kill orders ndio inaenda inaua watu completely innocent, wenye hata hawajui ni mambo gani yanaendelea. And we are demanding justice for Sheril. Tunasema lazima ule askari, hadi hivi sasa the locals are saying they know who the shooter is. Yes. They know him na anajulikana na si mara ya kwanza amefanya haya mambo. He is known kwa hii community. Yes. We want that officer arrested immediately. Ringre Sheril ochwale kar kano ringre ma City bore Nairobi kama irito mondo timne bero ka lipot mar nek mare. Ondiki e tesend obila ma Huruma kendo chwal lipode nyaka ne okwach kich ma Starehe ne nonro matut. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Ramogi kawa sodo en obila moro omaki ka itudo kod kuo marang'enge manchane otimore sub county Mabondo e county ma Siaya juma mokalo. Report mar obila Mabondo yango ni obila no ma nyinge Mark Owino nyo maki nyoro e tesend obila ma Holo e kar saa 1 gi dakika 40 mar odhiambo. Meko mare obiro kaluwore kod nonro ma osetim e wi monjno kendo manyicha ne ogo ripode tesend obila ma Lwala tarik 4 mar dweni. Kuo marang'enge nyicha ne otimore e senta ma Ajego kendo picha mag wang' rede kata CCTV tang'o kaka jonjore mani kod bunde monjo duka ja ohala moro kendo kwalo mwandu. Obila oyango ni Owino ni odang'ech kendo ibiro dhi nyime gi none ka nonro riwo ketelela mondo joneno yang kabed ni en e kind kweth jojorego. Kowere kod mago kendo wadonjo weche mag siasa ni kweth mar jokanyo mamoko mag duond bura mar ODM oramo ni ngang' ok gibiyie ni winjruok obedie kind duond burano kod UDA. Ne gibago romo e kaunti ma Busia kama ne otelnegi kod gavana ma Siaya James Orengo gi jagoro mar duond bura mar ODM Edwin Sifuna e kind jotelo mamoko. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch miyowa ler kaka romo mar kweth nobedo. Yokinyi machieng' Jumapil, kweth machielo mar ODM otero kampen margi ma otisi ni Linda Wananchi e kaunti ma Busia. Mae biro bang' ogai mar ODM Oburu Oginga bago romo e boma ma Malaba e kaunti onogo ma Busia. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna notelo ne kwethno ka gin gi gavana ma Siaya James Orengo, jod bura ma Embakasi East Babu Owino e kind jotelo mamoko. Mimi ndio Sifuna. Sifuna olero ni nitiere ji mane uso ne giluoro ni ok ginyal chopo e kaunti ma Busia. Walisema hatuingii Busia. Hapa ni wapi? Jotelo go bende odhi nyime mar wacho ni onge gimoro amora ma ODM biro kalo ka ok owinj duond japiny. Chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Sisi tutadili na nyinyi. Hata leo hii mkiamua mtu mfukuze, tuko tayari kurudi by election. Lakini penye baba aliwachia chama, lazima tuendeleze wapi? Gimedo wacho ni duond bura mar ODM ok nyal barore. Hakuna mtu anaweza kuvunja chama cha ODM. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. ODM ndio inaweza kutengeza serikali. Hakuna mtu atatulazimisha kuingia serikali ambayo hatukubaliane nayo. Tunataka tuambie Wakenya wote na wanabusia,
ya kwamba hii ODM ya saizi, hii ODM hatuijui, kwa sababu hii ODM saizi ni ya wanabiashara. Saa zile wanaenda State House, wamewacha mama mboga wapi? Wakienda State House kuchukua pesa, vijana wako wapi? Giseo sirkand William Ruto kuom rocho tich jopiny to ahinya e kaunti ma Busia. Hapa Busia Kasongo aliua vijana wengi sana. Hapa ambapo tumesimama na tunapouliza maswali wanasema ati sisi ni waasi. Hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia, karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa. Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Jotelo go bende osiro ni ODM ok nyal riwore gi UDA e yo mora mora. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA. Kamwe. Wangapi Busia? Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nakoromo kowuok Busia to dugane boma ni Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto nyiero kang' mar chiero riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma igeto mondo rakre kode e yiero maduong' mag 2027 kowacho ni jotelo goleko. Owuoyo e romo mar siasa manobedo godo pipeline e bure Nairobi, kama omedo siro e riwruok e kind duond bura mar UDA kod ODM kowacho ni mano e yo ma Kenya biro yudo godo dongruok. Lydia Okeyo e gima thoth. Harambe! Jatend piny Kenya William Ruto kawuono limo kar dak ma pipeline e boma ma Nairobi, kama nodhi mbele gi siasa mage mag doki apisi. E yiero mabiro mag 2027, Ruto okwayo dak makono mondo mi obi ogone ombulu e yiero no. Niwaulize watu wa Nairobi, wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Ni kazi ama sura? Ni kweli ama si kweli? Tutembee ama tuende pamoja bwana? Wangapi wanasema tutatembea pamoja? Harambe! Harambe! Jatend piny otiyo gi thuolo no mar nyiero josiasa maketo sirikal tesre ma owacho ni paro margi mar chiro riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar piem kode yiero mabiro ok bi nyago lemo kata matin. Ndio mimi nawauliza wale wengine tunashindana na wao, pia na wao wajipange ama namna gani? Wajipange. Hii siasa tunaelewa bana. Ruto wacho ni riwruogno mar Azimio onge gi thochi ahinya to ka duond bura mar ODM onge iye, kaluwore ni duond bura mar ODM e siro manosiro Azimio, ka bende owacho ni riwruok e kind UDA gi ODM ema biro kelo jo Kenya kanyakla kendo kelo dongruok e thurka. Sasa nimesikia ati wanataka kuanzisha Azimio. Ile Azimio tulinyorosha asubuhi na mapema. Sasa niwaulize, Azimio bila ODM ni sinikuzimia? Azimio bila ODM sinikuzimia? Kwa hivyo Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Hebu nione watu wa tutam Nairobi, nione watu wa tutam. Motelo ne mano, Ruto mano wuotho i gavana ma Nairobi Johnson Sakaja kod MCAs mag county no anyato mago mawuok e duond bura mar UDA oyango ne sirikal mare osechako chenro mar duoko piny nengo mar ngima, ka bende olando ne sirikal mare dhi tiyo kanyakla gi sirikand county ma Nairobi mar bero county no. Tumekubaliana ni we must clean the city of Nairobi. Nairobi haiwezi kuwa the city in the garbage. Tunaelewana? So tumeketi chini, nimemwambia governor nitatoa pesa ya national government kuongezea ya county government ndio tusafishe mji wa Nairobi. We will do anything and everything to change the city of Nairobi. Your Excellency, I want to thank you because you've given us a partnership in terms of roads. Na ya mwisho ni ile mambo ya Green Nairobi. We have worked with you, we have figured it out. We have now awarded the tender to our partners who are going to come and work with us. Na wewe umesema utaniongezea 4 billion
a year in that process because the city must look like the capital and it must be clean. Jatend piny oyango ni chenro mar loso boma ma Nairobi en achiel kuom chenro ma en go maneno ni ochopo kare singo mar chwalo Kenya obed kaka piny Singapore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kawasuru nyakora mogodonje weche mag somo. Jopuonjre mag grade mar 9 ma kwangi ohewo 30 pod okwamo e kar dak ma Mukuru, Nairobi ka. Kakoro jonyuol ywak ne chik manogol kod jatend piny William Ruto mondo mi ter jopuonjre e skul kata maonge uniform ok ti kendo jopuonj madongo ok orwako chik makamano. Judith Omondi ni kod mathoth kaka jopuonjrego koro iketo e grube mar duoko chunygi e kadak ma Mukuru. Jumapile kar dak ma Mukuru wadonjo kendo ka chenro mapile pile dhi nyime e kar lamo moro kata kamano man kod pap matin. Jonyuol kod jopuonjre donjo e grube kama moko to osebet piny e barasa machalo ma okelo gi kanyakla kaka jopuonjre mag grade mar 9 mapok oriwore kod grade mar 10 barasa mar duoko negi geno. E barasa ni jopuonjre oriwore ma osedhi e skunde bang' chik mar William Ruto makata kamano chikno ne okoreso chopo e skul kaka gin ne oduoko gi pacho kendo nyaka sani pod gin pacho. Zakaria Abdi en achiel kuom jopuonjrego. Tulisikia president akisema tuende shule, tukaenda kaambia principal. President alisema akasema hakuna school fees imelipwa, inabidi mrudi nyumbani mtafute pesa na mnunue vitu zinahitajika shuleni. Tulijaribu kumwongelesha kia kutusikiza, ilibidi turudi nyumbani. Monica Kilonzo janyuol achiel ma nyathine ne oluongi e skul moro e kaunti ma Kisii koni ne ok oyaw kata mana gate bang' kolando ni obiro kaluwore gi lendo mar jatend piny. Alienda wakasema hata gate hatukukubaliwa kuingia vile tulitamka. Walituambia tuende tupelekewe shule na president, hakuna shule yake hapo. So tuliweza tu kurudi na isipokuwa sasa fare kama hiyo tulikuwa tumechangiwa na DC alikuwa ametupea. Kufika pale kuja tena ikawa ni ngumu tena kuomba tena ya kurudi, tulichukua wakati mgumu sana. Kinyi tendo mang'eny mano di school lakini gisiduogo gene kijiji ka. Iyudo ni principal sama o admit nyithindo tiyudo ka principal penjo gele koro mubiro ni udhi chama ang'o. Moko koni pok gilimo skunde kaluwore ni ne oluongi e skunde ma idakie to kata gir nindo ema gionge go. Mangu ni mgonjwa, babangu anafanya tu barua hadi sometimes mimi naendanga kufanya mjengo ndio hadi nipate ya ku raise school fees but napata si enough ya hiyo school fees yote na uniform plus ya mahitaji ya nyumba kwa sababu mamangu ni mgonjwa. Nilito hiyo shule ya Kisii hakuna fare, sijui hadi venye naweza toka hapa nifike huko Kisii, sina shopping, sina uniform. So ndo maana hadi sijaenda. Mama na kazi anafanya hizi kazi za kufua huku mtaani. Saidie tu nipate school fees, hizo vitu ndogo ndogo niende shule, nataka kusoma. E barasa ma wayudo Mukuru ka uono mar jopuonjregi jopuonjre ma hao 30 ne ochopo mak mana ni jotelo maka koni jopuonjre ma hao 60 poko donji e skule kar dak ma Mukuru. Nyithindo ng'eny, nyithindo wan go almost 60 ma poko dhi skul. Oonge go gate, oonge gi mattress, oonge gi nanga, odhi timo ang'o kucho, odhi nindo, odhi umore gang'o, odhi rwako ang'o. To nyithindo manyiri gi bwan go ka. Nyithindo manyiri gi biro ich. Mama na Mukuru kaluoro nitie ni kamoro kuonde dak ma ongore alwora ma Nairobi nyalo bedo kod chal marach ma ohew ma kata machal kod ma. Judith Omondi, Ramogi TV. Nekora mogi akao yueo mokwongo weche manyien mag ratil odhiambo makawuonero kama na nyakuom kete kani marwa ma otimore odiochieng' mangima achiel kachiel kendo bende yudo geyo manimba ahinya. Adwa ni mondo mi ayude ote mokari adek kapok adhi e yueo nikech akao yueo mapiyo piyo. Eseche gi nyakora mogi weche mamed bende amedo yudo gin pachi in nyakora mogi kama intiere odhiambo ma kawuono kenda mora ahinya nikech yiero Ramogi TV. Aya aneno ka Wilberforce Otieno ma wuoda North Kanyamkago Ward wacho ni aneno Ramogi TV yo makare ahinya kod jaduong' Opiyo Mwanda kod Ojowi Kisia
Watching, it is now official, we have 2 ODMs. Please choose carefully. A huge task ahead. May the best team win. Manaka Wilberforce wache. Nioneno ka ODM ni chalka korogin pogore kidienje areyo. Koro wacho ni kidienje manigimbi ema obed joloch. Okay, kasto noka bende. Peter Jwang'orono mano jadolo bende nyisa nitiere Kisumu kocha kendo ne Ratil eyo makare, wacho ni weche thoth sai matin kendo wacho ni wacho ni bati gimalit na kaka oneg nyakono to jopiny be otimo marach kuom ketho gik ji kod wang'o geche. Kadeber to ni manyo mana kaka inyalo yud ratiro ma ok oketh mwandu. Mano kaluwore kod jadolo Father Peter Jwang'orono kanitire Kibra Nairobi mwacho ni entiere. Erokamano nya achiel kachiel kowuok e gwenge mag Barober Ugenya e dala jaduong' Joseph Omondi Obel mano japuonj. Wacho ni gin Ramogi TV yo makare kendo Ratil miyo gi weche kaka otimore Kenya ka bang' nyo bedo kod nyasi mar retired Madam Teacher mano Madam Lucy Obel mabende ose puonjo nyithindo kuom higni 38 kotielo rieko ewi nyithindo kendo nyithindo koro wigi bedo mopuoch ndi. Mano Mama Emelda. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV joka jaduong' kendo japuonj Joseph Omondi Obel. Nyakwa Ramogi yena mondo mi akaw yweyo mana mapiyo piyo kaduogo pod an gi weche mamoko ka, omiyo kik idhi mabor. Ma en Ratil Ramogi TV. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account and win. 50K school fees can find you anywhere. $500K can hit your MMF anytime. One bedroom apato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhoot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ka ng'ato timo timbe maundu, jot riwore e dwaro ng'ado bura makare. Idhi fulri, afuli amikel pesa mise usogo gi kot. Ich lach. 1010 duok gi 20. Bashon ka yuda 10. Keto kata 50 kin godo kanyi. To adiera e taya e mudho. Itiro masani bulu gi ukora ng'eny. Dawe, watemo hustle, watemo keto kwane mesa. Kata kamano, jowasigu ni machiegni moloyo kaka giparo. Ati tiji kawango gika masenyeo mathagorago nyathino ola monega aket mane ka polisi. Be ibiro ng'ad bura e yo makare e wi Nam Cinema mana Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwa Ramogi wasudo gi weche manyien mag Ratil. Kweth mag jotelo mamine mawuok e gwenge mag Kabondo Kasipul kwayo kwe kod dimbruok e kind josiasa e seche ma koro liet mar siasa chako jimbore e gwenge mopogore opogore thurka. Wakeini go kotelnegi kod MCA ma Kojwach Ward Joan Ogada
okwero ayenje makoro idiro ne jotelo mamine mawuok e gwengego kagiramo ni kwe nyaka bedie mondo dongruok odhi nyime. Gikwayo kwe kaluwore gi achiedh nade malimbo e kind gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga kagiwacho ni ma kikel sigu gi aginga ne jomamine. Mr. Joseph Oyugi Magwanga, akwayi mokwongo ni ng'ama dwaro telo ikwongi ng'e gimoro ni wach Nyasaye, mano kwongi ng'e. Wach Nyasaye ni biro guide, ok ibidhi e public kiyanyo dhako monyuoli, to nyuolo jaodi, to nyuolo nyari. To telo kidwaro, ok inyal dwaro ga yany. Kata joma nyiromo go nyose ga dem. Ochai nikech ni yanyo mon. Iketo chunygi. We are going to teach you a lesson. Nikech kura wange goy. One ka because of Gladys Atieno Nyasona Wanga. One ka nikech Eva Kinyobara. Kansinde manotio higni machon mawuok e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho chul gi omenda magaeri magisebedo ka girito kuom higni mathoth, wach ma bende oser kod moko kuom jodak e kaunti ma Migori. Kansinde gi kautelnegi kod kansila machon Elijah Okeyo wacho ni gidak e ngima mar chan nikech piny owacho pod odagi miyogi aheri. Okeyo wacho ni kansinde mathoth sani ok nyal kata chulo okumba mar thieth ka nyithindo bende okwamonegi ok nyal dhi e skul, to ne gitiyo ne oganda mana kaka jogo magin jood bura ma osebedo ka yudo omenda magaeri. In fact, wakadhi okang' mang'eny makata donje county government kende ka igike ka inena kansila machon ka ng'ato kong'eyi to kata unakalo mondo midonji bedo matek samo inyalo bedo gi wach moro mondo konyie. Koro kanyo bende wakwaye national county governments moaye igi mondo giparwa ka wadhi kuro gimiwa easy access county government offices. Kwayo marwa wasetere national government kendo petition marwa kaka former councillors Kenya mzima ne watere assembly ma otere nyaka senate mano kalo ni gobeni miwa pesa moro kata mana sani ndiko nyithindo. Wan gi nyithindo mang'eny ma okoso tije to Migori County olando tije ya kutosa. Opara nyithindwa moko okedwa kuro. Koro wakwayo national government kachiel gi wajumbe magwa gi senators magwa mondo ging'iye maslahi mar former councillors. And gimoro amora nosebedo devolved gikony jogi mondo yud gima de gikonyrego nikech adieri maisha magidhiye tek maonge kaka ikonyo. Nikech ne gisetiyo ne sirikal, ang'o ma mono sirikal parogi mondo nyithindgi bende oyud kaka nyalo konyore. Machiegni wadonjo weche mag tuke. Tim adhula mar Kakamega Homeboyz oyudo loch malach mar gonde 5 kuom achiel e tukgi kod Amani Youths e round mar 64 mag FKF Cup. Loch machal kamano koro miyo jende kocha Patrick Odhiambo thuolo mar donjo e kidieny mar round mar 32 e tugono kendo bedo achiel kuom timbe mamoko ma oseyudo thuolo mar dhi nyime kaka Gor Mahia, Dynamo FC, Kenya Police, Ulinzi Stars, Kariobangi Sharks kod mamoko. Batambuzi amepiga cheka na nyavu namna gani? Cheka na nyavu kimchezo tu. Namna gani hawana pressure. 2-3 anacheka na nyavu ile. Fantastic goal ile. Inakwenda labda itakuwa ya kwanza. Wanzala moja ile ndani. Victor ameweka 1-0. Center refa anasema ngoma imefika mwisho. Ni mechi ya kwanza iliyoanza majira saa 7 nimeweza kumalizika kwa ushindi wa timu yake Patrick Odhiambo. Nekoromogi adona kao yueo mana matero wa etwak bang yueo not wadonje twak karkao wada penjo nito diponi UDA osekao ground. Wadeno ka kweth moro mar ODM nitiere Busia kocha kagikone gilinda wananchi. Machielo bende nitiere gwenge makono makone gilinda ground. Uhuru Kenyatta bende chal kagima koro duo wipi mar twak kind duond bura mar ODM kachiel kod UDA ahinya to bang' walo kata chalo gimochiero Azimio la Umoja One Kenya Alliance mabende jatend piny William Ruto nyiero ni jotelo goleko. Nyakora mogi siasa ringo nade diponi UDA kao ground nikech chane gibedo gi jokanyo moseyango ni dhi chung kendo gikone gidwa keto jochung e Kenya mangima. An ka kod
Dr. Mark Matunga ma en jasiasa mar UDA. Odhi nyisowa ka diponi oamua kendo sei choko ni odhi laro kom mar gavana Homa Bay kosoyo. To kopogore kod mano bende wan ka kod Joja Liet ma en jasiasa ma duond bura mar ODM kendo bende achiel kuom jogo ma winjo ground ahinya kokalo e bunge la wananchi. Wan kodgi kanya kora mogi wadhi bedo gi twak. Aneno ka Bond Japesa ng'isa na mogi TV neno makare ahinya intiere saa yote Migori. Makamu kona ni bati Sifuna Gini odich goyo koko to jatend jagoro mongire migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo to odich chiwo kipande Luo Nyanza gen gigaga koko gen chalne gen jo Kalonzo mano kaluwore kod makamu wacho ni ana ng'eyo mana ODM ma itayo kod Oburu Oginga matwa kod William Ruto mano kaluwore gi makamu ero kamanya shemo tho ng'isa ni inena maler ka intiere Diani gwenge makwale kocha kasto okelo wach maja kiranda ka chieng' 7 wacho ni bati Ramogi TV neno maler ahinya kendo nyel ni gesani achungi ok nyal mang'eny nikech gin tie gi thoth sani. Ero kamano kelo wach maja kiranda yiena mondo kaw yogi kanyo mana bang' nyiri machuo kende twak mar ratil biro nika diponi inena kochung' nade UDA kawo ground ODM ni inene nade nyakwara Mogi kinde malinda mwananchi gilinda ground koro wuok apiaya to diponi Uhuru Kenyatta bago kwano e kind ODM kod UDA kikidhi mabor twak biro bang' nyiri machuok. E kar chakruok wach ne nitie wach loso mbaka to mbaka igero godo piny mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties wach bende nyaka kol manon iye matut nitie josiasa masegweny kago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi ma e siro ma wachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego beni gitimo to gin mage mopinjore gi tim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adipa. Kar chakruok wach ne nitie to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbaka oromo e wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Hera Andoga Adira na ye kodi no kang'eni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot obiro donjo to kao nyaka sani pod nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a.
Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waya donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Sama idhi ir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Donje piny manigi nyadhi, kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Nyakoro mogiero kamana nyabang bedo koda chakre weche manyien kage sani. Nasingo ni twak chakore an ka kod Dr. Mark Matunga ma en jasiasa mar UDA. To bende an ka kod George Liet ma en jakanyo maduong' bura mar ODM. Kendo bende jalo mosebedo kang'iyo weche mag siasa. Inyamigo e kor gwenge. E kinde ma weche koro medo mako mach, siasa mar piny Kenya medo tuere. Nyakora mogi. Penjo en ni ng'ama pango ng'a? To ang'o momiyo ipango ng'a? Nikech king'iyo kawuono, nitie bath ODM kata thuok ODM motelie kod jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna ne nitiere Busia. Giwacho ni gin gilinda wananchi, girito jopiny. Chien mokalo matin, dwe manyokalo ni, kwith ma otelie kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga nyocha nitie Busia kanyo kaachiel kod gwenge mamoko bende. Giwacho ni gin gilinda ground. Jatend piny William Ruto bedo gi romo kod jogo mosenyiso dwaro mar chung kod otiko mar duond bura mar UDA par jot mare mabuore Nairobi ka. Wach maduong' ni otemo ng'iyo kaka jochung' wuok e konde duto mopogore opogore, kendo jogo manyalo bedo wang' chama kata wang' duond burano e kinde mag yiero. Diponi koro gisekawo ground. To kwando Uhuru Kenyatta to en mane? Nikech ka wang'iyo neno ka chal gima ochiero Azimio la Umoja One Kenya kendo yango Kalonzo Musyoka kaka ogai margi ka jagoro koro en jaod bura ma Suba South Karoli Omondi. Nyakora mogi ng'ama pango ng'a. Machiegni twak mar Ratil odhiambo makawuono. Machiegni Dr. Mark Matunga. Erokamano, happy new year. Ing'eni pok waromo higani. Pok waromo. Erokamano. Machiegni nyajo Jaliet. Erokamano bat. All right. Yes. Ground chalo nade. Wachaka uru nikech koro ka onge ketho saa. Jogi osewuok oko, jigi wanenogi. Dr. Mark Matunga, idhi e kom governor koso oyo nikech kanye kama paro ni winjo bed ni wachako godo. Eka in just gine. Inyo George Bat, ing'amo osiepna asekweri weche mag propaganda. Kadwa lando ni achung' okine milandna. Weya abro lando ni achung' e kom makama, kata dwaro kom makama, kata ibro yiere kom makama. Propaganda makodi keto ni mano toae. Echa in State House. State House to ajadhiega. Karamo ni dhi chieng' ma jochung' joma dwa chung' ne nitiere. No, mano chieng'no naonge. Okay. Chieng'no naonge nantiere bura. Mopogore. To ing'e ni mwanda be ok diand ng'ato. Okay. En ang'o machandi gi chung' na mar Homa Bay bedo gavana. E thuolo masani gimowinjo watem, wawene jok mantiere gi otim tiyo. Pod gitiyo, biro chopo kuma koro IBC bro lando ni sani en sa chung'.
kanyo kadwaro chung tabro lando ni nyatimango nikech mwanda be ok niend ng'ato Mwanda ok niend koro ng'ato. mondo gitim chwalore giketh magiketho mondo jopiny bro neno ni oyo koro un wagolou. Ing'e ni e national ginende politics ka wawacho one term ne President Ruto. Mwalo kucho bende gidwa wacho one term, two term, malo ka be wawacho one term, jomoko wacho two term, no term, three term, mago wawe uru. Sani an gima ne anyalo nyiso jopiny en ni wawe jotelo moyiergi otim tiyo, manyalo tiyo otim tiyo. Ema ni hayo marach ni thothgi ok ti. Sani koro gidonjo e siasa ma koro sani koro wawacho ka. To bende mwanda to ok dien ng'ato. To gima no winji penj malong'o. Nikech ratil miketo kawuono to ok apar ni uyude wang'e. Nikech iwacho niya ni UDA kawo ground koso. UDA ok kawo ground. Onge ground ma UDA kawo. UDA nitiere ground. UDA e sirikal matiyo sani. Koro kendo ang gikawo ground ma margi. UDA e wuon ground. Makanye. Mano e sirikal matiyo to kendo morito piny to kendo morito ground ma kore wachono. Koro UDA ne pok owuok e ground. Bende UDA ne pok oweyo ground. UDA ma ochung'ne gi President Ruto nitiere ground. Okay. Erokamano. Abro penjo ni yiero mokalo ground ma Nyanza nomiyo UDA ombulu maromo nade. Ibro duoko mano. Joja liet machiegni. Twak mara tin chakore sani. UDA okaw ground kata kaw ground. Okay. Erokamano ahinya. Aparo ni ground ma UDA kaw en kaka ng'ano mawuoyo nene. To nikech kwa wuoyo UDA kaka chama mokwongo UDA onge ground koko manyo ground no. Gima nitie ground en sirikal matiyo. Koro not unless wakia pogo chama gi sirikal matiyo. Mano duoko ndalo machon mane sirikand Moi ne nitie. Miyudo ka pogo KANU gi sirikal ne tamo ji. But kama wachung'e kawuono aparo ni koka UDA temo mondo o make sure ni gine ground. Ngech mokwongo UDA ka wang'iye maler ngech kaka an ng'ano mago kumba ne dok mar sirikal matiye sirikal to kiyiero mabiro aluongoraga ni striker number 9 ma sirikand Ruto. But kaka chama no pod onge ground. Chuno gi ni nyaka gilos ground ma organic ok ma artificial ma ji wuoye. Nikech kata na structure wise ili nyalo manyo to kinyalo yudo. Koro aparo ni chuno ni nyaka koro giket tiendgi. To bende kaka neno kaka nutemo kete ka ng'iye maler. Taparo nutemo kelo picha moro. Ni dipo ni okoro osoko ke kuonde mane ODM omako. Mane kaka na winje. Correct. Aparo ni one context no kidogo ochacha nikech demography marwa mar piny party mora mora nigi haki mar donjo kamora mora. To gi haki magin gono kata kidhi ng'iyo chapter 4 to chiwo room e kiwango mopogore pogore gimora mora ma dhano timo. Koro samoro gimbe ginyalo timo mano, but at the same time aparo ni mondo bi tich otire maber en gima kat poni entiere paro to konego bedi nge ji dhi chachne. Yes. Okay. Dr. Mark Matunga aliyeto wacho ni UDA onge ground. Ng'ama ni ground en sirikal. To UDA en chama. Eka gitemo manyo. Momiyo samoro nyalo luongo nying Dr. Mark Matunga mondo chung kendo kata nitiere joma moko bende manyo chung kawuok e kor gwenge mopogore opogore. King'iyo ideally kaka ne yiero mokalo notimore. Gwenge makaluo samoro nokomiyo UDA kura maduong' ahinya. To king'iyo sani joma ne ogol nyingi gi nosenyiso dwaro kata gombo mar chung. To gin kod ji ma inyalo kwan, anyalo pong'a data mondo gibed ni mago koro wang'e gwenge mopogore opogore, gwenge mane paro ni ODM ne nitiere kod bi. Dipo ni ka e kama koro gidwa yudo godo rot mar donjo e ground hie. Ing'e ni ka dhi gi wach ma Jojo wacho, Joja liet.
kadhi gi wach mowacho ni sirikal mantiere ground UDN party onge ground to kare onge party mantiere ground bedo ODM to dong wach ni sirikal ema bede ground party ok bede ground mano dong idhulu mowacho ka owacho ni sani sirikal ema ne ground party mar UDA pod onge ground ka sirikal mantiere ground to kare onge party mantiere ground mano koro wawegi kanyo George asebedo ka wacho ga kanye but ni e Kenya ka kaluwore gi siasa ma Kenya onge gimoro ni member mar party en jatelo moyangore gi nying party ni en jatend party no to jolupne emantiere kode mane omiyo ni winjo ka asebedo ka wacho ni ODM en Raila en ODM to bende asebedo ka wacho ni kata mana Ruto en UDA en Ruto odiochieng' ma kawuono ka Ruto wacho ni odhi e party miluongo ni sisi kwa sisi wan jolupne te ibro winjo ka koro wawacho ni wan jo sisi kwa sisi manyiso ni wan jolup Ruto be ok wan members mag UDA wana jolup mag Ruto kata johera mag Ruto mane momiyo kata koro iwacho ka sani ni weche chapo ji e weche kata mag ODM nikech Raila Amolo Odinga onge kuro confusion nitiere maduong' momiyo ka wan gi Linda Ground mochung' ne gi jaduong' Oburu wan gi ODM Linda Mwananchi mabende winjo be ni en Linda Uhuru nikech king'iyo to jok mantiere kanyo gin jok mopadore korko Uhuru koriwe nyaka Karoli makoro nyo Uhuru okawo okete tenda Azimio mano ODM Linda Uhuru ineno kanyocha bende Winnie nodhi Kibera mar wacho ni gin girito legacy mar baba koro wan gi ODM Linda Baba koro iyudo ka wan gi gik mopogore mang'eny te thuolo masani king'iyo kaka siasa obet siasa obet ni johera mag jatelo mantiere no maluwe to identify gi party moluongo nyinge inyalo paro ni ndalo moko William Ruto ne jatend URP to URP no ema nodonjo e partnership gi mar Uhuru cha oloso tiene yes koro gigi luwore ga gi jatelo mantiere no emiluwo e confusion makoro ineno sani ka koro wan godo e ground ka momiyo ineno ka nyisi ni sani President Ruto emantiere kaka jatelo okay ma wan jogo maluwe wantiere e party mawacho ni ma e party kata ka kiny oloko nying UDA ni nying machielo gi rangi machielo ineno kendo ko wachako timo olokro wadhi kuno gima timore ahinya en ni confusion mantiere gi sana kaluwore gi duond buche gi ma wan pok wayango maber ni gigi ogin duond buche moko mochung' motegno gin jolup jotelo momako buche gi ma kawaseng'eyo ni mane en to wang'eyo ni to ere kuma konyruok wadhi timo emomineno ka kora yie gi wacha liet ni ground sani ng'amomako ground en sirikal ng'amorito sirikal en Ruto en jatelo mar UDA manyiso ni UDA emomako ground okay koro siasa machielo michaki kete mar paro machielo mopogore no to kang'e ni koro wadhi konyo jopiny nango nikech sani japiny ok nyal dhi ni ODM konya uru kama japiny bro dhi ni President Ruto wadaro kony bilani mondo mi wakonyre ine mintiere ine muyieri ine michung'ne sirikal yo ni penya gimoro kanyo ma adwa duoki mana dak achiel yes ni penya ni liero mokalo ma jo Nyanza kata jo Kaluo nomiyo Ruto kura marom nade nomiyo Ruto kura mathin kabisa to pare ni kaluwore gi tend Ruto kura mathin manomieno nokojali nowacho ni en ng'ata nikech en oseyiere ng'ata mantiere e Kenya ka obro tiyone koda ni miye kura koda ne ok miye kura ma ineno ka Ruto nochako dhi Nyanza kata ka jotelo mane oyiero e kombe Nyanza ni poko oyangore kode negi beda kicha okay ni ok onyal yangore kode nikech kamoro en ang'o matimore
Ruto sani en odhi directly kuom jopiny. Ok gimoro ni Linda ground, kia ni Linda Uhuru, kia ni Linda ang'o, mago ok bi bede. Linda ginigo Ruto ok bi bede. En odhi ir jopiny, kanyo e kuma wantiere kaka UDA kaka party. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga. George, pachi nyalo bedo ni opogore kata nyalo riwore gi Dr. Mark Matunga par. Ni kama wantiere sani, kwano gore, jatend piny William Ruto seyudo rote, en owuoyo gi jopiny direct. King'iyo kinde machien, nitie kaka oganda ma gin johera mag ODM, kuom ranyisi kata johera mane luwo Raila Amolo Odinga. Niwacho ni ka Raila wacho ni left to en left, kowach ni right to en right, kowach ni center en center, kowach ni forward to en forward. Irito nyaka samoro ogai maneno ogai mar ODM Raila Odinga ema dhi kuom sirikal ma gibed piny ma giwuo koka johera ne nyalo yie ni kare koro timore maber. Dr. Mark Matunga wacho ni sani Ruto osewere gi mago kendo kata mana ODM no en ok ochal ka gima odich ga ahinya odhi ir jopiny achiel kachiel. Bende no kamae en koso ma timore nikech chikruok ma kagi kacha manitiere duond bura mar ODM. Erokamano ahinya. Aparo ni daktari ni mana kare. Makmana ne nitiere gik ma nyaka wayiere. Historia mar oganda kik wiwa wilgo sama watimo gigewa. Adieri mantie ma nyaka wayiere go mokwongo. Ne Ruto e muda mosebedo ga siasa nitie gik mong'eyo. To nitiere mong'eyo monyalo pando, to nitie mong'eyo ma nyaka otang' ne ji. To siasa wa language maler ma nyaka nyisi ni jagombulu ma Kenya gin tribal voting machines. Nitiere kama ng'ato wacho ni madalana. That sense of belonging. Mang'ama dhi e pub ni ko umo wang'e ne mano. They wait a full time. And aparo ni gino en gima Ruto is not prepared to do. Nikech kata an kaka George Aliet, I subscribe to ideologies mag Ruto. But the day mobro nyisa di ODM is useless, or they to the community direct, coach anoweto. And nitiere samples machalo koda kamano. Koro identity barwa mar oganda to nyaka miluor mpaka no nyaka riti. Mane momeyo? Yes. Through youth leader jatend Jesi ma en Oburu Odinga. My friend, adwa na nyisi George Bati. Yes. Kik owuondre. Makata daktari ong'e gino en ani koro nyaka oume kidogo based on profile mare. Onge amount of votes ma Ruto nyalo kwanyo thurwa kowuok very open odwa go a party maro. Nikech adwa nyisi kwa dhi e yo moro monyinyore maber mokwa pondi. Yes. Inyalo pango na structure mar UDA? Onge. Inyalo pango na mar ODM? Yes. An mane momine no yuarok ni ODM? UDA kuno yuarok onge. Ang'o momiyo? Yien matunda nitie mibagi kidi. Ok inyal ba yien mabarem. Inyalo bukori chako ba bondo gi kidi. Kimanyang'o. Not unless ni mor gi chak mapukore kigoye gi kidi no. Lakini maembe nyithindo dhi bedo but maembe no. Issues machando wa kawuono chalo bugo ma thuolo loro ne oyeye kuno. The day ma oyieyo gibro asate ni thuolo tho, gibro ringo elter skelter. To mane gima timo chambwa. But given time, ji dhi settle. The only thing maparo ni oganda mar ODM kata oganda mar UDA sani pogruok mane kindwa is the same. The difference between the two parties is the same. Difference mane mantiere UDA? Onge. Nikech we are a family. But the day ma one person bro wacho ni I'm a bigger brother, you have to bow. To kanye ma problem dhi wuoke. Koro adieri man nyaka wabed go kaka jogo ma us agenda. Kata jogo ma feel nyaka wadag kanyakla. Boundaries magwa nyaka wang'i. Red line nyaka wang'e ne kanye. Nikech at the end of the day, kopo ni kaka daktari kete no onge. To probably kata arrangements me wacho ok gidhi bedo. Zoning ok dhi timore. Koro it means ni ng'ato ka ng'ato many kura. And kuom ng'ama dwar victory madwa no oyombi. Nyaka respect some of these things. Nikech kawuono, adwa na nyisi. Mindset mang'e go oganda na cha. Jaluo lo, ma daktari ong'eyo. Jaluo. Kopo ni mheshimiwa rais o decide bare knuckle no dwa dhi donjo oganda maluo. Anyisi ni kata MC ok obi yudo. Mani jaluo. Weri gi jaluo ma Nairobi kama ong'e ni nyaka gola coin to survive. Moro machamo mariewa dala kucho. To modho pi to nyathine wuotho go kore nono. To cha pincha. En ng'ama giminyiso onge.
mane gin. To chal ka gimoro nere ka ipango ganda ikokale nun bura mar ODM ka. Ma iwacho ni Dr. Oburu Oginga mondo dhi adhia ene wuon ODM nikech en ogai. To king'iyo kawuono moko kuom thuok ODM ma kone nitiere Busia, Governor James Orengo Masiani nitie, Jagoro Edwin Sifuna ne nitie, Jaod Bura ma Embakasi East Babu Owino ne nitie, gi jotelo mamoko. Bende neno ka gin bende nikech kuondgi mane ODM emomiyo duond bura ma miluongo ni ODM ne bedo gi mbi. Ni neno ka gin bende gin mana a significant number. Joma noyuoro, ok wach ni mago gin jok monyiso ni mago mbulu, to joma noyuoro mar dhi chiko itgi ne gin. Ne gin agina kwan mar oganda bende inyalo go wang'i mondo ing'e. Mai golo sigla mane ne duond bura madwa ni oriwre gi duond bura machielo maonge gi yomyom. George. Erokamano kuom meda Mike. Aparo ni mnase nyisi ni kidhi e pend chikewa mokwongo mondo ibed gi party, mondo bed gi following nyaka respect chapter 1. Sovereign power man the people. Then 2, ichaki dog ing'io chapter 4. Mawuoyo about quite a number of rights. The denominator Kenyan Bill of Rights. Koro Babu Owino gi the likes, gin gi haki gi mondo gitim gima gitimo. But adwa na nyisi kaka un jofwambo. Kenya is a political country. Kenya en siasa no, en omoro ji. Ochalo mana dhi wero gi kwaye kanisa. Makata ine minyalo yudo basolo moti nyalo choko ji gibiro biro. Iwinjo. But the day ma gibiro nyiso ji adieri margi momiyo gichoko ji. An mane momiyo an tatan kod gi kidogo. Ok ni giricho. Gin our brothers. To kendo wawero the same song. Gimomiyo atan kod gi kidogo. Awinjo paro moro gaka ni gidwa ni wadog wabaki die barabara. To kitgi ni emomiyo neno an gi Ruto ka. The day ba gibiro nyiso jaluo ni wadog wadwa bakidi. Anyisi for free. Kata the day mo Oburu geni biro nyiso ji ne party wa mar ODM ka wadok bakidi. Mano tabro kon ka gi daktari. Jaluo ma biro dong chama no ibiro manyo. Okay. Daktari ang'ade matin nikech alwa ni mondo mi aliye to chopuye kanyo. In mana kare ana yie gi George Aliet manie ngama ng'ata kabisa. Ing'e gima timore ni kura maduong' mwamanyo en mar 2-term mar President Ruto mamalo ka. Kanyo ting'e ni wariwore gi George kabisa kendo wan kanyakla. Manyiso ni jaluo nigi Ruto. Mana dwa ni winj malong'o e thuolo masani ma wantiere kaluwore gi hawi marach manyotimurenwa ni Raila Amolo Odinga koro onge. Jok modong mokasowa kod Linda Ground kuma kora pogore go siepna ni mokasore gi Linda Ground, moko gin Linda Uhuru, moko kiani en Linda ngo, mokasowa gi Linda gi. Gimomiyo wapogore kodgi en ni gik ma gidwa Linda go en japiny emowinjo bed ni walinda. Nikech winjo ka George Aliet ogolo dhok moro ni zoning. Manyisi ni zoning ni e gima ng'ama wacho Linda Ground cha dwaro mondo mi otuotne kare kanyo mondo mi kik piem kode odog kanye, odog e bunge. Kanye kuma opogore nikech mano ok ng'ama rito japiny. George ing'e ni jogi kum thuolo mang'eny gimomiyo koro ODM dhi chendo. Kum thuolo mang'eny ne gi kaswa kaka jopiny ni wadhi konyo baba kanye. Adwa ni wachi nikech ing'eyo wadhi konyo baba kanye malo. Okay, iwacho ni malo. Kendo gi kaswa ni miwa uru gini wadhi konyo baba kanye. Wadhi konyo baba Raila malo. Kuom higni. To sani hayo marach ni baba koro onge malo. Koro giduogo piny ka kar mondo giwach ni koro baba onge malo, koro oduogo konyo uka. Gimbe koro giduogo ginyiso jopiny e zoning mani winjo ka Aliet wacho cha
ni ritnouru ground ni ritnouru ground ni mondo mi uchako tibango uyiero nikech baba mancha tingo badgi cha onge ni maber ni oganda moyier ni obed governor obed MCA obed senator obed women rep obed mbunge obed nga jogi te ka ethurwa kocha ka amwalo nyochi yiero gi kura chiel kura di kura chiel ema nyochi yiero gigo en nyiero gi kura chiel nango nikech wan kaka oganda ne waseketo ni kuchwa te wanyumo wamiyo baba wanyiso Raila ni gimidware mamondo itimago itimgo kisitieko tidwokno to Raila ma kwanyo ni in ng'ane wamondo mi gi kura di kura mar Raila mancha tero jogi kuro kuch Raila sani onge ka kuch Raila onge kaito Raila mabende gisiko ni gidhi konyo malo bende sani korango onge koro sani bro chuno jogi ni mondo giduogi ir jopiny mondo ginyis jopiny ni koro Raila onge modhi konyo malo un ma koro duogo konyouka kar mondo mi ginyis jopiny no duogo konyouka to gin pod gikaso jopiny ni wabiro linda ground ritnouru ground mondo otimnwa zoning be mwadhi nyiso Ruto mondo bi otimango obi otim zoning ka mondo kanyi kik piem kodwa koro ka wan wasiko ni wadhi konyo Raila mar linda ground jopiny to wanatine gi karango kanyo kende kuma ntiere gi pogruok gi jogi miyo ka gidwa biro wuoyo kod President Ruto ka gidwa biro wuoyo gi UDA ano katamora ana yie ni mondo UDA olos kod ODM penjo maduong' ma pende kura penjo George ka George Aliet ok George Bati ma penjo koro George mosiepna ma agem ni to George koro wan kaka UDA kaka President Ruto koro wan wadhi wuoyo gi ODM mane nikech ODM ok nyal wuoyo gi ODM ka jaduond ODM ma spokesman mar ODM miluongo ni Secretary General onge mano koro wadhi wuoyo gi ODM mane mani ng'e ni ODM mar Linda Ground ma onge kod Secretary General gin gi party leader to kod gin gi chairman to nitiere ODM machielo ma ni Linda Uhuru ma sani koro sedonje e group mar Azimio en Linda Uhuru onge mwananchi ma gilinda omera en Linda Uhuru daktari to mano gima giwacho to ambende nungu yiena mondo mi awach gima ng'eyo George kai koro inikela ka mondo mi awach ni gima joka wacho koso mondo mi awach ni gima ng'eyo wach gima mano giwacho gimomiyo en Linda Uhuru en Azimio manyo Uhuru oketo kanyakla mondo timango mondo chako piem godo gi Ruto emomiyo no ka Secretary General mar Azimio dunga ibinje ko wuoyo dungi winjo ka Secretary General mar Azimio ma en osiepna Karoli Omondi dungi winjo ko wuoyo ni en odhirito Azimio gi malo to Sifuna rito ne ODM gi kanye gi piny koro kanyo gisetimango mano en Linda Uhuru nikech Uhuru e wuon Azimio makoro timango makoro chien koro na penjo George Aliet ni koro wan wadhi wuoyo gi ODM mane to nyoro bende nyo aneno Kibira ka Wini bende odhi owacho ni en ok bi buoge embe oloso rally mare koro macha bende yang awach ni macha kamoro ne ODM Asili kata nyalo bet ni en ODM Linda Baba koro wan wadhi wuoyo gi ODM mane wadhi wuoyo gi ODM Linda Uhuru wadhi wuoyo gi ODM Linda Ground wadhi wuoyo gi ODM Linda Baba wadhi wuoyo gi ODM mane ni penjo Aliet apenjo George Aliet Bati mia daka achiel adwok daktari ayieni daktari erokamano kokiwuoyo kaka jachama ma ok jaodie koro ibiro kaka ja UDA jakom aseparo nuka goganda mag ODM mawinjo ong'e maber niya ODM nigi structures e dalawa ka demokrasi oyienwa nyaroya ka nyaroya koseyieng to yiene mondo ringe dalana chacha e kaka Sifuna gi ringo e kaka Karoli beringo Wini beringo koni ok watamogi giyieng koso gin gi kech giyieng emomiyo gigo koko mbake awanya Bati iwinjo nyithindo gi odhi awanya we giwany nikech king'iyo koro Uhuru kocha Uhuru mamiyo luor kaka rais manyotiyo iyudo ka kata ode alono tamerito koro biro rito od George Aliet
Nikech samoro ode ber maloda. Ode mane? To kode ma in Jubilee. Otame rito. All right. Koro nyaka ni yangri nyikwa. Adieri man kende man kama nyakwa yiere. Yes. Mheshimiwa Rais mana support 1,000 times. Maber kata tuta muwacho ni anakia. Koponi gige mana notimogo. Are anything to go by. To wanyalo kata golo limit. And I beg ni kikabed misquoted. Mano is my right. Wago limit mondo med timo no ne Singapore. Adieri mantie cham wakania. Structure wa is very clear. Iwinjo. Mangama dwa negotiate outside. Kama party leader, the head of agency, the youth Oburu Odinga ni ubede. Gigdelis wanga. En koro obabaya. Wan waonge kode gi case. Iwinjo. Omiyo sefona gi orengo gini ka go koko. Gigo koko for the public consumption. But the day magibiro leo, twabro winjoge, nitiere jalony moro Saudi iluongo ni Amrikesh. Amrikesh en Kiarabu. Dholuo iluongo ni ng'ano manyalo lengo shaba. Iwinjo, to kisungu iluongo ni sharpshooter. Ne wacho maber kineno ka ng'ato liyo mi tuoro bro wer, samo wer ni bro winjo gimo wacho. Koro wewe asifuna gino we ole. Koro sabien liyo. Ng'ani Karoli bo ogine, ole gine Azimio kucho. To the day magibro wer, tu bro yene structure kama Oburu Odinga go e komne kanye kama igo e baka. Ma Mheshimiwa Rais ong'e maler. Ngecho kendredi man lose coach achiel jo jaliet. Yes. Kaka Uhuru kaka jatelo manoseti, okune kanitiere gima nyalo tungo kata mana wuoyo madhi nyime kind ODM gi UDA. Kaluwore gi gik matimore sani. Kopone wach mar Azimio chiro, Azimio is something to go by. Aparo ne ka miyo Raila Amolo Odinga kom notame. To kata sani bogo mbaka ne nyithi Nasari. Onge two sorts there. To kenda nyise gimoro. It is only unfortunate ni ane ODM to Ruto ni UDA. But Rais no is a magnet. Daktari bro nyisi. And kisa neno ka daktari osudo mechiegni kacha. Nyisi gima ne kanyo. Kanyo onge tugo. Oko soda? Joja liet nyalo sudo nikech samoro. Anyalo bedo good for hire. Lakini daktari kisa no sudo kacha. Kanyo everything timore. Uhuru temo keto wa busy. Tapani jobo keto busy go kia kuma jidhe. Yes. Joji ngeni kata kabru chung ni adwaro governor Mama Bay. Ngeni Joja liete e chief campaigner mara. Kore mamina no kasche moko ambe kone tol matin. To gima Joji kia. Madwaro muna medi punye chon. Mondo koro kata kubro bedo chief campaigner na to bet ka motegno. Ni okinyal dhie negotiation mora gi party. Kade spokesman mar party onge. To instruments mag party bende nigi secretary general. To nyochi neno ka secretary general uwuoyo. Enodhi uwuoyo e media. To osiepna kendo ng'ama luoro Dr. Oburu Oginga oduoke gi barua. ODM moro bende nyo wiya wilgo ka ODM luongo ni George Sala. Iluongo ni gen Okech Sala. Bende nitiere moro manyoni gwan godo gidede KICC. Ineno ka enodhi otimo gigene motimo to chairman mar party oduoke gang'o gi barua. Koro ing'eni bwana confusion mantiere ka. Emomiyo ratil makawuono nowinjo obed ni en gima tielo ni UDA nitiere ground. An kata koro ka nyisi. An kata ka nyisi. Kakoro idwa mondo mi owuoye party. An ing'eni an delegate. An national delegate mar UDA. To an national delegate moyier a polling station. Ochako yiere ward. Oyiere a constituency. Ochako yiere county. Koro seche ma osiepna ma George Liet wacho ni structures onge. Ano kang'eyo gima wacho. To mae ng'ama ne na nyalo gombo. Mondo mi aketi nikech embe korenjore kanyo. Osega temo na achiel ariyo. Korenjore kom. Okay. To ipani piny no isekao. Emomiyo bine no oketi machiegni gi Ruto. Mondo mi President Ruto ne ni piny osekao. To gima mondo mi George Liet owe wuondo godo jopiny. Ni japiny wawe keto ne broker diere ka. Wawe keto ne broker mane jogi oketo nwago gi Raila. Ni wadhi konyo Raila malo. Makendo ji bro chako loko ni wadhi konyo Ruto tutam malo. Oyo. President Ruto dhi ir japiny makata mthuru wa mfangano osechope. Ene president kene mosiopo mfangano.
onge chakre ne chwe piny sani wasebedo uru higni 62 malawo 63 onge president moseyier manosinyono Mfangano. President Ruto osinyono Mfangano. Ineno ka pile en kamoro amora ei Kenya ka. Miyo ni an anyalo encourage President Ruto ni mondo mi odhi direct owuok kod jopiny. Kik wabed ni wan gi brokers kata gatekeepers e diere ka ma wacho ni wan wadhi wuoyo nigi Ruto kata wadhi konyo Ruto malo. Oyo, Ruto ikonyo e polling station mane gima ne giketo go Raila higni 20 gi wiye emomiyo ok oyudo kom. Ni wadhi konyo Raila malo. Raila okony malo, Raila ikonyo, nowinjo bed ni ikonye e polling station ka. To polling station ka e kuma Ruto dhiye, e kuma japiny nitiere, e kuma jago kura nitiere. Koro wawe weche moko mwagogi malo ka ni wan wadhi negotiate malo. To dhi negotiate malo ni mondo mi oritnu ground, ni mondo timnu zoning. To japiny koro ento ng'ama dhi rito, en ng'ama dhi konye. Japiny ng'ama chieng' moro no bed ni nyalo konye. Emomiyo President Ruto en no decide ni en obro dhi e kona ka kona, obro dhi wuoyo gi japiny direct. Kata koro jok mamoko ma jotelo kaka George Aliet gini madwa biro through ODM gin gibro yudo ka japiny e cho osedhiromo gi Ruto. Ma japiny be mabro nyise ni George kidwaro MCA nikech odhi chung MCA kanyo mineno kan kod machiegni kaeto ombucha be odhi rito. An gima wacho ni Linda Kura ok gimoro ni Linda ground to bro chuno ni japiny nyaka koro wang'ni utine mai thuolo kende ma japiny nigo mobro dhigo ir president direct. Ombuche obro tero ne president direct. Ng'ata me kore ka omany koche. Kata ambe kabro lando ni koro ni ambia chung abro mna nyiso japiny omiya kocha to gi coach Ruto bende ginyumne. Ng'ama chielo omany mana koche. To gimanyo kura kuom japiny kini nyiso japiny gimidhi timone. Onge gimono wadhi konyo Raila malo. Iwacho ni ibro nyiso jopiny ni omi kuchi gi kuch Ruto. Emomiyo napenjo ni koro UDA gi Ruto gi jatend piny William Ruto cow ground nikech ka oponi kwayo ne nyiso ni kokalo kuomi oyudo. Ing'e ni nitie ombolo makoro mane Ruto oseyudo emomiyo sani otiyo. Sani odwaro kom mondo mi ochako nuoye higa machielo. Ni winjo gima ne Jojo wacho ja, an mano no ka wacho. No wacho weche mag limit, an mano ka wuoye. Mondo mi Ruto oyudo ombuche mar tam mar ariyo nyako dhir japiny. Kata ambe ka chieng'a na landi ni kora chung, ni kora dwaro kom mora mora, kata dwaro mana kom mar Dikones, an adhi hir japiny, japiny otimango ogona kura. Ano kom dole yiero gi jo kanisa. Oh, mos. Ingeni aja kanisa, kolo seche moko anyalo yo kanisa no. To nyaka idhi mana ir japiny. Ok iriti ni ng'ato biro chung ni diere ka. Ni dhi negotiate ni mondo kok timango. Koro ko chako kel ni wach ka ni koro wasewacho kama. Nikech kata mana list mar negotiation mi wacho no George. Jaduong' Aliet, list mi wacho ni ngeni bendo ko winja ok yiena address directly nyaka kora address through Jacob. List mi wacho magik magidhi kwayo jopiny. George an gik magisewacho te kanyo gintiere e ginene mag Linda ground. Nyoki winjo kage wacho ni wadhi nyiso president kata wadhi wacho ne sirikal mondo timnwa kama. Wadhi wacho ne sirikal mondo timnwa kama. Mago kiwinji gin gidhi wacho ni wadhi winjore gi president ne wan ka itime zoning ka ni ok chunge joma moko. To koro kaka an Mark Matunga, koro adwa chunge UDA, adwa chungo mabe. Ang ni tama ni en zoning. Aye bwana. George Bati, erokamano. Erokamano. Daktari wacho, daktari sani adwa ni nyisi joge baler ni sana alaro president mar bunge la Mwananchi National. MCA mapenyi go maga bruwe bana. Mano in gi kucha. Mar ariyo. Daktari dok wawuoye parties gi depo ni Ruto no rito piny kaka candidate mochung' kar kende. To nikech Mheshimiwa Rais ringo gi party mar UDA, nyaka wabed gi the right equivalence. Sembe wapim the right way gi nyamin. Mane wakelo ODM kendo wakelo UDA. To kopo ni Mheshimiwa Rais koro dwa operate kaka winje wacho no chalo ng'amo chung kenda. Koro onge party. Mano to kato dhi thurwa to onge areas ma ODM feel nigi duol. To onge kode gi case.
lakini sane kodhi kaka UDA to nyaka jigo baka winjo to kopo ni onge baka to koro mi jo ODM thuolo mondo dhi owuo gi jirani winjo to jirende ng'eny dono ko yuru be gwere koni en tinde koduoge pap tinde ko nyako matin ok ong'endo seti winjo to kopogore gi mano tadwa ni wadhi gi gini daktari keke tamri bedo financier mar rais bunge la wananchi nikech kora wacho mago wadhi wache daktari lakini ma to wache ker gi party mar UDA gi ODM onge problem gima nyalo yiego kaka ne party mamarwa ne gengo jotelo mabeyo e basis mopogore ikiwemo ni to suchi be ber ne jogo motelo ne party winjo mane momiyo samoro Dr. Matunga nyalo bedo gi weche moko matindo winjo lakini adier man kende mamano tang'eyo kato bed nango to kopo nono ni nitie candidate moro madhi wuok e party wa emo miyo samoro be nyaka wabed joma smart to ken candidate moro manyalo bedo ni ber to gima mondo ja party machielo ka onge and mane gima nyaka chama bede very careful lakini issues negotiation to jirende kata owete wa nyaka respect the ideas mag dalawa nikech however much ni babo tho does not mean ni koro dalano inyalo ter nyaka gi jale bamba ji nyaka wuo makata le bamba no kadwa tero dalawa ka to nyaka wago mbaka ni ti tere ka kibiri tero dalawa ka nitie joma be nyalo tero ka winjo koro man is the issue penjo en ni ere kaka UDA biro rwako ODM mabate konchiel kapod ok giwinjore e odgi atemo wacho emane Dr. Matunga temo penjo gani gidwa wuoyo gi ODM mane penjo en kapod ji ok nyalo winjore e odni ei dala ka ere kaka dhi bedo mayot mondo ng'at machielo kata mada biro konyo dala kata madwari riwore gi dala ka ji dhi pur mondo ne dala ni kadhi to dhera ni wuoyi machielo chok nyal kawe gotieno mondo dhi ouse kapod yowete negi nikech winjruok onge gima nitie kama ok adwa ni waum ne wang'wa asenyisou maber ni party mar ODM nigi structures in fact kokariambo to nyalo bedo ni party ni be mayudo pesa mang'eny from the exchequer based on kako jipanga gima timore ka ma is very simple democracy oyiene kata jojaliet wuok chako yenye in the name of ODM mane momena no kech sala gene gimbe gin gi hakigi but adieri mantie ni party structure mar ODM en tabiti but kokoni waditieko through NDC nitiere gima daktari na winjo ko bede maler kabisa ne sama okech salo timo gimoro to Buro Dinga duoke gi in writing ka Sifuna timo gige to Buro Dinga duoke in writing aparo ni kuom ng'amolony kaka daktari ong'eyo issues basic unit of the Satiman family ok sinyal execute through the court of the public opinion ni gige gi kudon ruge dhako kidogo tidego koko kukucho winjo nitie samoro manyaka structure the discussion and ODM as a party gi party leader mare aparo ni wan gi leaders mar beyond reproach gin jogo mogo kan in terms of kaka gitimo gigege mane momiyo in an event gimoro ok timre the right way party leader time in writing mondo beda formal engagement mondo mi kiny ka koro rabarucho mosekalo tiyudo kama iyienge wachno yes right Even George, yes. George Bati. An gima podi chanda nyaka kawuono. En ni karango mwabro lose ne jopiny kata obro loso gi jopiny. Mano e gima chando ODM. President Ruto en gi ratiro mare momiye gi katiba kendo momiye kaluwore gi koma intiere kendo momiye gi katiba kaluwore kaka en ja Kenya mar wuoyo gi ja Kenya mora mora e sa mora mora e yo mora mora e wi gi mora mora ma onge gima chuno ni nyako dhi through ODM kata through sisi kwa sisi kata through Azimio mano e adiera manyaka wang'e ma gik miwinjo ka George Aliet wacho
ni chieng' ma Ruto nobi ni koro ni odwa wuoyo gi jothurwa directly ni chieng' ne mana weye. An ok ang'e ni en owenga to en oweye kodhi kanye to koro koseweyo Ruto to koro dwa dhi yiero ng'a mondo obed president. Odwa dhi yiero Wamnyoro, Kalonzo kod Kosoga. Mano to ratiro mare. Te thuolo masani ma wantiere ni en ni party mar UDA kaluwore gi jatelo mochung'ne party mar UDA ma bende emoloso sirikal ni sirikal kendo sirikal matiyo kendo morito jopiny en party no mosekawo ground. Mane momiyo ineno ka ji nyo odonjo 12,000 gi wiye ma bende dwaro mondo mi odhi olar kombe mamoko. Mano mana expression of interest. Ok ni mago jok moseyiedhi ni makoro dhi laro kombe e UDA. Mago mana jok mo onyiso ni wan dwa gombe. Nikech nitiere stage moro ma bende biro biro makore biro wach ni Mark Matunga idwaro chung' mondo mi bed governor ma Homa Bay. In koro nyaka itwe pesa koro sani milion 5 kata milion 1 koro mondo mi itwe mondo mi utemango. Yes. Udhie nomination. To king'e ni mano e kuma koro party no sichope. Mondo mi party bed ni nyalo timo mago. Ok wanyalo timo mago koonge structures. Winjo ka koro Aliet wacho ni. To ka in gi structures e ground, ere kaka kendo koro gik moko pogore, moko Linda Sala, moko Linda Baba, moko Linda Ground, moko Linda Uhuru. An gima penja Aliet ma owinjo duoke kapok ji oaka. Yes. En ni e thuolo ma koro gidwaro mondo mi walos gi mondo mi gitim zoning. To japiny to wadwaro ne ang'o. Aliet tieki. Erokamano. Yo mapiyo piyo. Yes. Gima timore ka ne kama Kenya otune nyaka wabed gi share democracy. Matiende nyaka wang'e kaka wawila gwata gi okombe. Nikech kopo ni wadwa kawo gi te to wadhi wito gi. Winjo. Aparo ne aduoko gino very fast and very clear. Adieri mantie mana kaka ODM onge gi clear chance e piny Lang'o. Ok apar ni that clear chance onego bed go Luo Land. Kura mar ker oyiene mondo many. Winjo. Tapa ni manye yot kotiyo gi jodalano. Ok obiro kende. Nikech okia kata kuma bedroom mantie. Erokamano nyakwara Mogi. An ang'eyo kuma gigo te nitie. Amba ai ground. Ano krita gi Linda ground. Jatend piny e ground kendo winjo bed ni owuoyo gi japiny achiel kachiel. Joja Liet wacho ni okombe nyaka wil ga gwata. To kok ni ng'ato kawo gi te to ginyalo dhi gi pi. Kokamano. Agwata mar pi okombe man nyok. Mogi kuom kete ratil. Joja Liet kachiel kod Dr. Mark Matunga gichwako ratil ka. Nyinge George Bati. Elo yawa mosire uriti masani. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber. Mi ol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre,